Asebiro Yesuna, akulora ni komanda. Haleluya. Aduoko ne Nyasaye maduong' erokamano Jehova, jachwech polo kaachiel kod piny kuom miwa thuolo makende, odiechieng' makende, sa mowinjore mondo wabed e nyime kendo wapor e wachne seche machalo kamagi. Aluonga ni Pastor Sam Boy, atiyo tich Nyasaye e dala mar Nairobi, kamoro ni Kangundo Road, kanisa iluongo ni Cathedral of Praise, Kangundo Road Worship Center. Entie kamoro ni Njiru, kichopo Njiru kia Kayole Junction to nitie Ola Petrol Station e badi korka acham. Kanyo ema stage nitie milorie, ira ne iluongo ni Njiru Kamatuto. Miyo ng'at Ruoth arwaki e kanisa Jumapil ka Jumapil, wachako lemo marwa saa ang'wen nyaka saa auchiel gi nus. Ka intie machiegni Eastlands kono, kata itimo limbe mari e dala mar Nairobi, warwaki e kanisa chieng' Jumapil. Kilor Ola petrol station kanyo, kanisa nitie mana mita machuok tu tichopo ei kanisa. Namba na bende nitie e screen ka ma inyalo goyo to ng'ato nyalo omi ma keli e kanisa. Aduoko ne Nyasaye erokamano kendo kuom riti juma mangima kapok wanenre to kawuono ochako omiwa thuolo makende ma en ema oseyango kendo oseyiedho ni mondo wabed piny kendo wawinj wachne. Miyo arwaki ni kamoro amora ma intie ma inena seche machalo kamagi. Nyalo bedo ni kata intie kamoro tiwinjo duonda to akwayo ni mondo idembri ademba kendo ibed mos mondo miwinjie wach ma Nyasaye nigo kodwa seche machalo kamagi. Nikech Nyasaye to wachne ok bi nono, Nyasaye wachne biro gi gimomiyo. Adwaro ni mondo wadhi e lamo mondo mi kwaselamo to wasom wach Nyasaye. Kul wiyi piny kamoro ma intie walam Nyasaye. Jehova Nyasaye ma jochwech polo kaachiel kod piny. In Nyasaye ma nyaka nene. Jaloch, in ema inyalo gik moko duto. Wan wan tich mag lweti. Ichweyowa Nyasaye e kido mari iwuon, mikudhonwa muya kendo Nyasaye imiyo wabedo jogeni. Miyo alami seche machalo kamagi ni mondo mi iparwa Nyasach kwe, itelnwa kendo idong'nwa chien. Kamoro amora, gimoro amora mwatimo, kama wantie, gima waparo, Nyasaye nyaka mwageno mondo mi wabed godo kendo wayudi. Alamo ni Jehova mondo mi itelnwa kendo idong'nwa chien. Parie janeno mara seche machalo kamagi. Nyasach kwe alamone kamoro amora ma entie. Gima nyalo bedo ni chande mosekawo nyaka pache. Nyasaye alamo ni mondo mi idog e jakore kendo mondo itelne irite Nyasach kwe itimne maber to pak nodogni e polo malo. Aduokoni erokamano seche machalo kamagi. Kwachako wach Nyasaye mondo ibed e wachni mwadhi wacho. Duong' kod pak odogni e polo malo e nyingi e nying Yesu ma Jawar. Amen. Asewacho ni nyinga iluongo ni Pastor Sam Boy. Onyuola Homa Bay County, kamoro ni Ndhiwa. Aja Kanyikela. Duong' kod pak odog ni Nyasaye e polo malo. Adwa ni mondo kawuono asomie wach Nyasaye e buk mar Zaburi. Zaburi 145 matindo 18 nyaka 19. To wi wach madhi wuoye kawuono en luongo Nyasaye gi adiera. Luongo Nyasaye gi adiera. 18 wacho kama, Jehova chiegni ni ji duto maluongo nyinge. Ni ji duto maluongo nyinge gadiera. 19 wacho, enomi jogo maluore gima gidwaro. Nowinj ywakgi bende mi noresgi. Mano e kama an go adwa wuoye kawuono. Adwa wuoyo e wach. Moa e Zaburi 145 matindo 18 nyaka 19. Muma wuoyo kuom Nyasaye. To Nyasaye wuoyo kod jogene. Ing'e ni kwasomo buk mar Chakruok, to Muma wacho Nyasaye nochweyo dhano, to kawo dhano moketo e puodho mar Eden. Matiende ni kar Nyasaye noseloso puodho mar Eden kapok ochweyo dhano. To ka noseloso puodho mar Eden kapok ochweyo dhano, Nyasaye noneno ni kare nitie rem moro e puodho mar Eden. Ma rem remno ne en dhano. Omiyo Nyasaye ochweyo dhano. To ka nosechwe, noseng'eyo kuma odhi tere dhano mondo dhano odhi obedie. Miyo Eden kare nochwe nikech dhano. Nyasaye nochweyo Eden mondo mi dhano odhi odagie. Kae to Nyasaye ka noseketo dhano Eden, to obedo osiep dhano. Mama wach Nyasaye ne en osiep Adam. Emomiyo iyudo ka seche moko Nyasaye ne lor madhi Eden mondo odhi owuo gi Adam. Matiende nitie seche moko mane onyalo dhi ma gipor wach kod Adam kaka ogo jok mosiepe. Matiende Nyasaye kare nohero dhano, omiyo nokete kaka osiepne monyalo rite sa asaya to gidhi gigo mbaka to gidhi giwuoyo. Emomiyo Nyasaye noneno ni kare dhano onego bed gi ng'ama owuoyogo. Oyudo ni kare ok ber mondo dhano odag kende. To nofwenyo mana ma seche mane owuoyo gi Adam kolime e puodho kacha to gigoyo mbaka. Sa ka sa kodhi to koro Adam in kure? To gigo mbaka to onyiso Adam weche mantie. Matiende Adam ne ni machiegni kod Nyasaye. Dhano ne nitie machiegni kod Nyasaye. To nitie gimoro achiel kende mane omiyo dhano obedo mabor gi Nyasaye. Dhano wuon ema noringo koa kuom Nyasaye. Nyasaye ne ok oringo, bende ok ojwang'o dhano, bende ok oweyo dhano. Dhano wuon ema nonyamo ng'wech mowuok kuom Nyasaye, modhi mopondo. Ka Nyasaye koro biro mondo mi ogoye mbaka gi dhano, to yudo ka dhano onge kama nokete dhano. To penje ni to in kure Adam? Dhano oringo opondo nikech nowinjo ka Nyasaye wuotho e puodho, Nyasaye biro, okone mano to Jehova ero koro biro. To ok adwar onena nikech antie kod wich kuot. An duk. An duk. Ok anyal yie mondo Nyasaye onena. Ing'e ni dhano nyalo bedo duk mana nikech korka timbe motimo. Dhano nyalo bedo duk mana nikech kuom dwaro mare owuon. Dhano nyalo bedo duk mana nikech kuom gombo mage. Dhano nyalo bedo duk sama ok ong'eyo. Dugi nyalo bedo neno lela. To Nyasaye pod oheri nyalo umi. Emomiyo nokawo oboke moumogo Adam kaachiel kod chiege. Otwang'onegi lewni mati Nyasaye ka ne pod ohero dhano. Kata ka dhano ringo kuo ka kuom kamano, ne pod ohero dhano kendo geno dhano. Nikech dine ok ohero dhano dine onego dhano. To ne ok onego dhano. Ochako okawo nyaka nanga mochako miye, rwak nanga mobo oumego. Matiende nyaka Nyasaye nyalo umowa kod hera mare. Nyasaye kare nyalo umowa kod berne. Nyasaye kare nyalo umowa nikech ojahera, pod ong'eyowa, pod ogenowa. Nyasaye nyalo timonwa gik mabeyo kata wasebedo mwakoso, mwaringo, mwa ire, mwang'anyo. Nyasaye kare pod oherowa. Muma wacho niya, Jehova chiegni gi ji duto maluongo nyinge. En karang'o mane iluonge nying Nyasaye? En karang'o mane igoyo chongi piny miluonge nying Nyasaye? En karang'o mane ineno ni onego koro awuoye kod Nyasaye? En karang'o? Nyasaye to oseyawo dhoot. Ok odino ne ng'ato dhoot. Dhood Nyasaye oyawo. Ite bende oyawo ne ng'at madwaro mondo oluonge. Nitie seche ma ng'ato nyalo luongo Nyasaye ka entie kod chandruok. Nitie seche ma ng'ato nyalo luongo Nyasaye seche momoko. To nitie ng'a seche ma ng'ato nyalo luongo Nyasaye mana kod odwoko ne Nyasaye erokamano nikech omor gima Nyasaye osetimone. Ok en seche dwaro kende ma ng'ato nyalo luongo nying Nyasaye. Ok en seche ma weche richo ma gik moko osenjawni ma ng'ato nyalo luongo nying Nyasaye. Ng'ato nyalo luongo kata nying Nyasaye kata sama gik moko beyo. To luongo nying Jehova to pako nyingeno maler. To koni Nyasacha gima isetimona duong'. Gima aseneno e kit ngimana, kata masekale, asekale nikech in. Gik ma an go duto te gi ngima ma an godo, an godo nikech in. Adwa mana duokoni erokamano chieng' machalo kama. Adwa duokoni erokamano kawuono ni tinende ni Nyasaye. Ago chonga piny kendo ating'o bada malo. Kaduokoni erokamano nikech berni mosiko manyaka chieng' gi gik misetimo e kit ngimana. Miyo moch Nyasaye Jehova chiegni gi ji duto maluongo nyinge. Ng'ato ang'ata manyalo luongo nying Nyasaye, Nyasaye chiegni kode. Nikech Nyasaye ok jwang' ng'ato. To be pok ojwang'o nyaka nene. Nyasaye ok jwang' ng'ato, to be pok ojwang'o nyaka nene. Dhano ema ringo awe Nyasaye, Nyasaye to ok we dhano. Pod okasa akasa gi dhano, Nyasaye pod ohero mana dhano nyaka chil kawuono pod ohero dhano. Ng'ato kik wuond Nyasaye ok oheri, Nyasaye ok dwari. Mano miriambo. Nyasaye oheri kendo dwari. To duoge piny, duoge chien, mibed piny, miparie matut ni to kare kama antie ni, be an machiegni gi Nyasaye ni? To kama antie ni, be atimo gima Nyasaye dwaro ni atim? To kare kama antie ni, ang'o monego atim mondo mi kaluw Nyasaye ni? Kare kama antie ni, en ang'o ma pod aremo mondo mi awuoth gi Nyasaye ni? Owacho niya, chieng' ma analuonge, sama analuonge, Nyasaye onge kod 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 sechene monyalo wacho ni sani to kik iluonga. Aa, nikech ok onindi. Entie seche te, kendo oneno seche te, ite bende oyawo seche te. Orito mana ng'ama luonge mondo mi owuogo. Orito mana ng'ama dwaro gimoro kuome mondo mi omiye dwoko. Orito mana ng'at moro madwaro gonyruok kata konyruok kuom Nyasaye mondo mi Nyasaye okonye kendo Nyasaye ogonye. Orito mana mondo owinji gima kuom ji. Jok mohere, jok mogeno kuome. Owacho niya, Muma wacho niya, ni ji duto maluongo nyinge gadiera, ji duto maluongo nyinge gadiera. Ing'e Nyasaye dobe Nyasaye marach. To ok apar ka koro dhano nitie e pinyni. Nikech ji osewacho gik mang'eny kuom Nyasaye. Ji oseluongo Nyasaye gi nying te. Jomoko bende osewacho ni Nyasaye no oonge. Jomoko bende osewacho weche te ma a e dhood chunygi maricho kuom Nyasaye ma kowachi kiwacho ne dhano to dhano iye wang' kodi nyaka tieki. Nyasaye pod ng'won, pok otieko jogo. Nyaka jok mawacho ni onge go, pod Nyasaye ong'eyo ni winjogi to ling' aling'a. Matiende ni pod oherogi. Oritowa ni mondo jogo olokre mondo mi oluonge nyinge. Mondo mi owachi ni Nyasaye kawuono in taloko pacha. Ayie ni intie, kendo Nyasaye mangima. I Nyasaye marang'ongo, i Nyasaye mantie. Ji duto maluongo nyinge gadiera. Ok joma luonge aluonga, joma luongo nyinge kod adiera. Omiyo wacho ni Nyasaye, Nyasaye ochiegni gi ji duto maluongo nyinge, to mana jogo maluongo nyinge gadiera. Bende kawuono dikawe thuolo mondo iluonge nying Nyasaye gadiera, king'e ni Nyasaye ne Nyasaye adieri ma nyaka chieng', Nyasaye manyalo gik moko duto, Nyasaye ma kadak godo to nyaka yorena te dhi bedo maber. En ang'o misetemo kimanyo e kor piny? En ang'o misedwaro kimanyo e kor piny? En ang'o misegombo mondo mi obed e kit ngimani? En ang'o en gin, gin mane mineno kosechando chunyi kuom higni gi higni, ndalo mathoth? En ang'o mosekelo nyaka lit e dhood chunyi minyalo gombo kata kodiochieng' ma kawuono mondo iluonge nying Nyasaye Jehova mondo mi en bende obed jakori, mondo mi isude machiegni kodi mondo mi owuoye kodi to timni maber matek nyaka momokogo ogol e kit ngimani. En ang'o minyalo timo kawuono? Owacho niya e was matindo 19 owacho niya, enomi jogo maluore gima gidwaro. Jogo moluore enomigi gima gidwaro. Donge ineno ka wan e wan wan kaka dhano wan wan kodgi makosa, wan ma wantie kod shida wan wantie kod chandruok, wan wantie kod rem nikech pok waluoro Nyasaye no. To sama wakawo thuolowa, mwakawo nyaka chunywa maiye, mwaluorogo Nyasaye no, mwatimo gima Nyasaye dwaro, mwaluwo gi chuny maler, mwakawo gigewa te, mwaketo e nyime, makawo nyaka tekowa gi riekowa te, mwatero e nyim Nyasaye, mwakoni Jehova in ema inyalo. To wan wan kaka dhano, kae kama wagikie, to kochopo ka to ok wanyal kalo. Koro konywa mondo ikal kodwa loka cha. Ang'o ma mono Nyasaye notimo kaka dhano dwaro? Iparo ni Nyasaye no ok onyal nyalo? Iparo Nyasaye no ok onyal nyalo? Nikech owacho ni nowinj ywakni kendo noresi. Nowinj ywakni kendo noresi. Mano Nyasaye mane Daudi oneno ka en e thim. Mano Nyasaye mane Daudi oneno kokedo kod jowasike. Mano Nyasaye mane Daudi oneno kogole ei thim kuma nokwaye romb, romb wuon-gi. Mano Nyasaye mane Daudi oneno diere mane koro tho obiro e nyime rando to neno ka Nyasaye nokonye. Mano Nyasaye mane Daudi opako nyinge, mano Nyasaye mane Daudi ogeno kuome, mano Nyasaye mane Daudi keto mbele e gimoro amora mane otimo. Okwongo luongo nying Nyasaye no, to okwongo penjo Nyasaye no penjo. To ka Nyasaye odwoke, to odhi timo kaka Nyasaye owacho. En ng'at mane ong'eyo manyo wang' Nyasaye, ng'at mane ong'eyo gima odwaro kuom Nyasaye. Sama iseng'eyo gima idwaro kuom Nyasaye, ng'at Nyasaye onge gima ok ibi yudo. Onge gima biro rem ma ok otimre e kit ngimani. Onge gima biro keloni wichkuot e kit ngimani. Nikech ing'eyo gima idwaro kuom Nyasaye no, to igeno kuom Nyasaye no, to imoko kuom Nyasaye no, to Nyasaye bende koro isudo isudo machiegni kuome. Kisudo machiegni ir Nyasaye, Nyasaye ok nyal weyi nono. Gimoro amora midwaro, obed ni en ang'o, obed ni en ang'o momoko matek, Nyasaye no nyalo loyo. Obed ni en ohala magore piny, Nyasaye nyalo chiero ohalano. Obed ni en nyathi ma yande riek e skul to sani koro tinde dok mana chien, Nyasaye nyalo duoke kendo mochak obed e top mar klas. Obed ni en mwandu ma nyicha nitiere koro sani rumo aruma, Nyasaye nyalo kingo mwanduno mabed sawa kaka ne en kendo nyalo mede. Obed ni en, en del, kit ngima ng'ato makethore aketha, Nyasaye nyalo duoko ni ngimani kaka en. Onge gima nyalo remo Nyasaye no. Mak mana ni wan dhano to wanyalo temo kaka wan dhano mwarem. Emomiyo ineno jomoko wacho ni ni Nyasaye Nyasaye konyo ng'ama konyore kende. Mano to onge muma. Nikech sama koro ikonyori kendi no, weri gi Nyasaye bas. Nikech kare koro ok obi konyi, ikonyori kendi. Lakini Nyasaye dwaro ng'at madhi ire kende owuon, mong'e ni kama ochopo ochopo giko. Onge gima onyalo chako yudo kendo, onge gima onyalo chako timo gi tekone owuon, onge kaka onyalo timo gi ngimane owuon. To mak mana kowe ni Nyasaye kende, eka duto nyalo timore. To in kiwacho ni koro Nyasaye no anyalo riwe kod ariyo, ni Nyasaye no bende itemo atema itemo atema nyaka gi mag piny be itemo atema, mano koro ok en Nyasaye. Nikech mag piny go to en owuon en mana ochweyo to ohingogi. Nikech owacho ni an Nyasaye ma janyiego, onge Nyasaye moro kendo miporo koda. Ito koro gima idwaro ni mondo iporgo Nyasaye ni, ni mag pinyni, en to en ang'o? Donge ineno ka koro sani en nyiseche Mano koro Nyasaye machielo makando, mopogore gi Nyasaye mwalamo, minyalo geno kuome timni gima ber. To bende ing'e ni Nyasaye nyalo timoni mago kata chudo mag piny to idhi chulo ndi, kendo idhi kawi garama. Nyaka Sara dhi bede, kendo idhi rito be. Idhi timo gima mikoni, kendo wakoni titimo haraka sana. Itimo gi ng'wech kabisa ma kionge go to kendo idhi kata olo. Idhi kata kwayo ji to Nyasachwa be ing'e ni nyalo timoni ma kata luoro ok igolo. Nyasaye nyalo timoni hono ma kata gima ichule onge. Nyasaye ok en Nyasaye mapimo ji nikech kata ka gin Nyasaye michulo kare jomwandu ma dikoro nigo jari jomwandu ma dikoro Nyasaye wuoyogo bende ma dikoro Nyasaye deal go to nikech Nyasaye no nyalo deal ng'ato ang'ata ibed ni in go ibed ni onge go Nyasaye no nyalo neni kendo matimni maber e kit ngimani molok ngimani mabed makare. Owacho ni Nyasaye manyalo gik moko duto. Onge moro miporo koda kendo. Ang'o momiyo ji ohero pogo Nyasaye gi gik maonge? Tem atema Nyasaye no mana kaka in. Dhi adhiya ire kichome tir. Mana kaka in no. Nikech sama Nyasaye kata kodhi waro ng'ato, kodhi waro ng'ato koni gol dhiang' mondo eka wari. Ni gol dhiang' mondo eka changi. Nineno ka Yesu nowacho gimoro kata kamano adieri. Yesu nokonyisogi ni ni jodhoho goluru dhok mondo mi uchangi, nokowacho. Muofni mane ochango nokoni ni goluru rombe mondo mi changu, nokowacho. Jok mane golo kuomgi jochiende, Yesu nokowacho ni dhiuru ugol misango koka changu, nokowacho. Notimo nono. Miyo kaka sani ni kit ngimani, onyalo timoni nono maonge chudo moro amora. Onyalo timoni nono nikech en Nyasaye manyalo. Onyalo timoni nono sama ok ipar. Tema Nyasaye nyalo donjo e kit ngimani malok gik moko, matim gik moko mabeyo mane ok ipar e kit ngimani ni nyalo timore. To mak mana kiloko pachi miyie kuome maber to duto nyalore. Duto nyalore nikech owacho ni gimoro amora mare. Piny kaachiel kod polo gin mage. Nyaka gik moko me igi te gin mage. To in bende in ei piny kanyo, in mar Nyasaye. Temomiyo koro Nyasaye no, pinyni be ok nyal bedo piny kionge, in ng'ama dhano. Emomiyo Nyasaye wuoyo mana gi dhano, ok owuo gi lee. Nyasaye ok wuo gi yien me kor bungu. Nyasaye ok wuo kod lum me pap. Nyasaye ok wuo kod pige me nembe kata me aore. Nyasaye wuoyo kod dhano. To Nyasaye nitie kod haja gi dhano. To Nyasaye odich kod chuny dhano. To Nyasaye pache nitie kuom dhano. Nyasaye ong'eyo ni dhano en osiepne. Nyasaye ong'eyo ni dhano nyalo wuothogo. Emomiyo owacho niya, emomiyo owacho niya, ni nowinj ywakgi bende mi noresgi. Bende ing'e ni Nyasaye nyalo winjo ywakni sama ichiwori nyime miywak ne Nyasaye nitie gimoro midwaro kuom Nyasaye to Muma wacho ni be ing'e ni nowinj ywakni ma noresi. To kara resruok en ang'o? Resruok en warruok. To kare warruok en ang'o? Warruok en wuok kuom gik moko mabedo ka thago kit ngimani. Mano e warruok. Matiende iwarri e gik moko. Nitie gik moko mopong'o ngimani, mawuotho kodi, masandi e kit ngimani. Koro idwaro ni mondo ogol gigo kuomi. Mano e warruok. To kare warruok en ang'o? Mano e warruok. Matiende nitie gimoro mosemoko e kit ngimani ma ok nyal wuok, ma in iwuon ok inyal golo kendi iwuon. Kata ajuoga ok nyal golo. Wuonu gi minu ok nyal golo. Nyaka jotendi te ok nyal golo. Ng'ato ang'ata ming'eyo e piny ka ok nyal golo. To mak mana ng'ato achiel kende ma nyalo golo gigo. Nikech onge ng'at machielo mipimo kode kata miporo kode. Onyalo golo gigo te mibed thuolo. En ng'ano maneno ni kare owinjore mondo mi wuoth gi Nyasaye? En ng'ano maneno ni kare owinjore mondo mi Nyasaye odonj e kit ngimane? En ng'ama nade ma koro owinjore mondo mi osore gi machiegni gi Nyasaye? En ng'ano manade ma koro neno ni owinjore mondo mi Nyasaye owinj ywakne kendo Nyasaye okelne resruok e kit ngimane? Ing'e ni isekalo e weche matek e kit ngimani, to pok itho, pod ingima. Nikech gimomiyo pod ingima, gigo ok gin gik manyalo ketho ngimani, ok gin gik manyalo negi. To gigo eko isekale mago duto te nikech ne rito mana wach machalo kama mondo mi Nyasaye ochore machiegni kodi, mondo mi in bende ichore machiegni gi Nyasaye. Mondo mi wach Nyasaye oti e kit ngimani, mondo mi ine ni kare Nyasaye ni nyalo nyalo, mondo mi itemie mana chorri kuome. Sudo mana machiegni kode, to kisesudo machiegni kode, to gik moko aina maduto te mana e kit ngimani iwe ni Nyasaye, to gibiro kalo, to Nyasaye biro timo maber, nikech Nyasaye ma jang'wono. Ok in ng'at mokwongo ma Nyasaye nyalo timo ne hono. Nyasaye osebedo ka timo hono higni gi higni, to kata mana sani pod onyalo timo ne ng'ato hono. Nikech kata mana diere mane nyithind Israel chandre piny Misri, Muma Nyasaye nokelo otimo honni gi ranyisi kod Musa gi Harun. To kane otimo honni gi ranyisi, notimo ma kae to bang'e ogologi e pinyno. To kata kane owuotho kodgi e thim, ne pod otimo honni gi ranyisi. Ma kendo gineno ma gipako nyinge maler, ma gikoni ka Nyasaye ne Nyasaye adieri. Miyo gik ma notimogo nyaka sani pod gintie, pod gitimore kendo pod gitiyo. Nyasaye no en Nyasaye cha, pok olokore. Awinjo ka jomoko wacho Nyasaye ma ndalogi en Nyasaye ma kijana. Kwani kijana to chal nade? Nyasaye ok lokre, to be ok oti, to be ok en kijana, en Nyasaye. Mano to paro mar dhano, en Nyasaye. To Nyasaye ma kaka ne en che kaka en pod otimo gik mane otimo ka nyaka sani. Onge lokruok ma Nyasaye oselokre kata matin. Adwoko ne Jehova erokamano. Adwoko ne Nyasach kwe erokamano. Excuse me. Nikech Nyasaye ma jaber. Seche machalo kamagi adwa mondo alame kod ng'ato mondo mi Nyasaye otime maber e kit ngimani. En ang'o mineno ka tek? En ang'o mineno komoko? En ang'o mineno ka ok nyal nyalore? En ang'o mineno ka onego ikel ne Nyasaye? En wach mane? So, chor, sorie ma, cho, so, sudri machiegni kawuono gi Nyasaye. Chorri mana machiegni gi Nyasaye. Ti ikone Nyasaye ni an to kama kama ema an gi kit ngimana. To osebedo ka thaga higni gi higni. To pok ayudo thuolo. Kawuono Nyasaye tabiro e nyimi mondo mi iresa kendo ikelna konyruok. Adwoko ne Nyasach kwe erokamano. Ng'at machalo kamano adwaro mondo ikul wiyi piny mondo walame Nyasaye. Kul wiyi piny kama intie mondo walame Nyasaye. Mondo Nyasaye otimni maber odiechieng' ma kawuononi. Nyasach kwe adwokoni erokamano. Parie janeno mara kamoro amora ma entie. Nyasach kwe, ing'eyogi kendo inenogi. Ing'eyo nyaka chunygi ma iye. To nitie gik mosebedo ka thagogi e kit ngimagi. Alamo Nyasach kwe mondo ichorri machiegni kodgi mondo mi ilonegi. Nyasaye kelnegi yueyo e kit ngimagi. Kelnegi lokruok e kit ngimagi. Nyasaye migie yo moro e kit ngimagi mondo mi ginen kar Nyasaye ni Nyasaye manyalo. Gik ma kisebedo ka giting'rego mapek mogangore kuomgi, Nyasach kwe, akethogi kendo amukogi e nying Yesu Kristo ja Nazareth, nikech duto nyalore e nying Yesu. Timnegi maber Nyasach kwe. Duong' kod pak nodog e polo malo e nyingino maler. Amen. Aneno alame gi ng'ato moro ma pok oyudo Yesu kaka jawarne. Warruok ber. Warruok ber. Ibed ni in kijana, ibed ni in nyako mapod tin, ibed ni in dayo, ibed ni in mama maduong', ibed ni in jaduong', warruok ber kendo konyo. Othiro, warruok thiro gik mang'eny maricho. Warruok ketho gik mang'eny maricho. Warruok kelo geno. Warruok kelo gweth. Warruok kelo kwe. Warruok kelo dongruok. Adwaro mondo alamie kodi, wach ni Ruoth Yesu, abiro iri mondo mi iwar dhood chunya kendo mondo mi iketa thuolo. Tinendeni analuwi kendo anatini. Ndik nyinga e bug, e bug, e bug ngima to gol nyinga e bug tho. Yesu aduokoni erokamano nikech ijawarna iwaro dhood chunya. Duong' kod pak odog ni polo malo. Amen. To kilamo lamo aina no, many kanisa miyalo injili maber, kanisa mantie wach Nyasaye mipuonje maber, mondo mi idhiye til ichokri gi jogo tikonegi ni neno jayalo moro ka yalo e TV lolwe to olamo ni warruok. Koro owari iyie kuom Yesu. To Nyasaye nopari kendo bed kodi maber. Namba 90722 944 623 kata 0731 495 873. Mano Airtel, mokwongo no Safaricom. Gintie screen ka, inyalo goyo ng'at Nyasaye, walam Nyasaye, Nyasaye nober to obiro miyi kwe e dhood chunyi ma iye. Duong' kod pak odog ni polo malo, aduoko erokamano. Amen. Shalom. Asebiro Yesu na akulo.